biro koro kawuono wadhi bedo very faster ok wada gik ma iwasa koro wada discuss nichi drop album to album oting'o wende moko kanyo waneno ka gitimo maber koro wadwaro ni watim uchambuzi mar wende gi achiel kachiel ma wanyalo timo gi e seche ma wan godo gi winjo from chien kachacha nitie allegations ni in wuod Phoebe nitie ka okay from chien kachacha nitie allegations ma wuok online ni winjo ka ji wuoyo ni mara Prince Indah gi wuod Phoebe ok dhi maber maketho nyingwa go kanono ingeni wuod Phoebe has always been the key producer behind your music gi progress mari to my last ni igole kanye like en koro itiyo gi producer mane kosa ngeno kitiyo gi wuod Phoebe itiyo gi producer system hiya Janabi Janabi betinde yani Janabi betiyo loso system ni mar production thumbi kaka koro mar ngima dhano ni leave alone ngima dhano we thuma chiel we thuma chiel like album ni masani ni inyalo rank nango kuom albums gi misegolo ga te inyalo wacho ni album ni one of a kind one of a kind to me it's one of the best Janabi never disappoints wabiro goye kadogoye manade anyoto ayie kodi to another thing like Prince Indah thumbe gi mang'eny waneno ka iwe Nyasaye kanisa samoro be yalo to kata nyingi bi awinjo kiluongi ni Janabi kendo jopiny luongi ni Janabi miwane brief history mari mathin before ichak thum okay before ichak thum nitiyo tich mane ne in Janabi koso ni yalo ni pastor koso no bedo nango hapa ni kare wamiyo inyalo lego critics mag online gitidhi mbele like in gi foundation to kaka ji wuoyo like ji wacho weche mang'eny hapa ni sewinjo achiel ariyo adek mawachre oko kanyo about album ni mani golo latest okay gima giwacho to dong kata iwinjo gigo ni olopa ji wacho kendo nitie joma wachi marach akia ni biwinjo giwacho ni thumi mar kamiwero ni chieng' magoro ka giwacho ni thum no ikwalo no like giwacho ni thum no ne mar ng'ato nogo before igoye koro emomiyo aluongi ka by the way mane gima miyo aluongi kama duong' ng'ata ni clarify negi like ere kaka gini obedo nang'o to in iwacho nang'o iwachni akoni thum muwinjo ng'ewango like ok dang' wach ni thum onge wuon go but okay amba ng'e ni thum onge wuon go thum ere na uandishi mari ngake ndike but kaka jopiny nene viewers gi public in general nyaka giwuoye to by the way nitie joma sani asewinjo story mang'eny ji moko predict ni nyaka ma bro rumo ayeni duto rumo Indah oserumo dok dala ini wacho nang'o iwachno ero joma ketho nyingwa jongi ketho sejegi wapi munwe like ere kaka in pressure gi ok goiga nang'o like ji wuoyoga mano ke wuoyo mokwongo ji wuoyoga mang'eny ere kaka pressure gi in ok yudi biche muwacho matinga malo